loko tugego mag chan kama Kenya biro rakore gi tim mar Madagascar e tielo mar quarter finals e alap Makasarani tok tieke thuolo mokwongo e group A. Kenya nolo tim mar Zambia gol achiel kuom nono midhiao makawuono e alap Makasarani. Golno mano lo gi jatugo Ryan Ogam. Jafo mar James Sopondo japicha chakonwa chendo nigi report no heyo machal kod mae. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy nokelo lokruok auchiel tim Kenya mane rakore gi tim mar Zambia kathuolo ne omi jatugo Faruk Shikalo e gol ka Brian Omondi ma osemako gol e tuke adek mokalo ne omi yweyo. Austin Odhiambo noduogo e tim ka jaloyo ma sulwe matugo ne klab mar Tusker Ryan Ogam ne omi thuolo makende mar chako tugo. Knowing the Morocco lead DRC in the game concurrent to this in Group A, they need the lead. Bang tugo ruma modhi e dakika 45 mokwongo, McCarthy nokelo lokruok. Kodong dakika 15 to tugo rumo, Ryan Ogam e thuolo machielo ne oloyo gol no makende, gol ma omiyo Kenya points adek duto. His second of the tournament, but the first of the game, and Kenya now poised to stay in Nairobi. Ryan Ogam scores for a second consecutive match. And the stadium comes alive with 15 minutes to play. Onyango thought about the shot from range, then cut back inside. Thought about the shot from range, then cut back inside. Then made the pass into the path of Ryan Wesley Ogam. And the 20-year-old steered it beyond Charles Kalumba and the Zambian goal with precision once again. Kenya utieko thuolo mokwongo e chung mar timbe Group A gi points apar tok yudo loch e tuke adek kendo wuok modhi e tugo achiel. Jotugo mag Harambee Stars ka achiel gi coaches magi biro yudo mich mar omenda maromo $2.5 singo mane ochiwnegi gi jatend piny William Ruto. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Madagascar e tielo mar quarter finals chieng' tich abich jumani e alap Makasarani Stadium. Again, this time for his country. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.